Maber ahinya. Kata kamano, wachako wasiro niya, sami iwuok kidhi e ng'anyo, gima ne okonyo mokwongo, ing'e ni sani ng'anyo ma ing'anyo sani onge jatelo. Giwacho ni gin leaderless, gin tribeless, kendo gidhi mbele. To gima waneno ka gitimo, ineno ka gin be gitemo keto jowadgi moko mondo orit biashara mar jomoko mondo kik ang'owa, kik kethi. To mokwongo wachako wacho ni sama gitimo mano no, gimed bedo ka gigo mbaka kaka gisebedo ka gitimo investigation. Ng'anyo masani ni en e rang'iny mamalo, kendo gigo picha, name and shame moro be dhi mbele. Iyudo ni kata polis manogo ng'ato bunde, ineno kogoye picha kendo ilande mbui. Tiende ni gitemo keto gigo manyalo bedo kaka deterrence, nyalo geng'o ji mondo kik kal tong'. To apart from gin giwegi bedo organized, watemo wuoyo gi jogo ma omi teko, ma chik omiyo teko, kaka polis. Polis, sama idhi igo teargas no, ng'e ni mano nyathini, nyalo bedo kata watni. Nyocha waneno kata mana Nairobi. Omiyo watemo siro ni kik gibed gi excessive force. Excessive force ok onego gitigo. Omiyo keto kwe ok en tij rawere kende, en tij jo Kenya te. Kendo gima natemo wacho ni sama koro wa owadwa owacho ni gibiro e counties, wang'e ni gima kamano katimore to luoro moro nyalo bedo, kendo jo maundu be nyalo bedo ni gin be giikore, gidwa biro. To kotim upelelezi chon, gigi gin gik minyalo geng'. Mogik, wang'e ni kanisa osebedo gi nying marach, nikech samoro giwacho ga ni sama tula dwa wuok ni tiluongo jolemo mondo obi olem. Amor nikech rawere ma madhi e ndara sani gi gin be gin jok manigi yie, kendo ging'e ni Nyasaye ni kodgi, nikech gigore ne gigo maler, gigo mar ratiro. Omiyo pod wamedo wacho ni wamed bedo gi, wabed strategic, gibed strategic, to kik gigo lweny ni kendgi. Ma lweny jo Kenya, ma ok lwend rawere. Atemo siro ji kamoro amora, ng'ata ng'ata kuma intiere, jok madhi mang'anyo e ndaragi, ma nyathini, kok en nyathini, en nyathi watni. Kokamano to en nitiere kaka wariwore jo Kenya. Ng'at achiel kohinyore to wate wahinyore. Omiyo strategies go watem siro gi jogo manigi gik manyalo wuok go oko mondo okony kelo loch maber, nikech loch maber ema wadwaro. Wadwa mondo jogi owe kwelo weche ma kapo ni nitiere giminyalo timo mondo omi ng'ato kik kaw bunde kata kik kaw rungu gogo nyawadgi, mano emonego watim. En ratich ja Kenya ka ja Kenya. We have to all stand together. Gini ok en mar ng'ato achiel, en mar ji te. Omiyo nyaka wariwre kodgi. Adok e wach mbaka. Mbaka mosebedo kadhi mbele e mbui, nyaka gigi dhi mbele. We have to continue to expose. Iwacho ni ng'at manigi knowledge en gi teko. Omiyo nyaka wadhi mbele gi wacho gigo maricho richo mopondo, nyaka wagolgi, wang'ieng gi e lela oko. Kintiere gi kituo to nyaka kuong bi tutu ma gol tutu te kiluoko maler. Mae e gima ng'anyo ni dwa temo timo. Omiyo nyaka wati kamoro achiel kaka jo Kenya mondo lokruok mabiro bede obed mobiro gi kwe, to kik wabed ni walando alanda kwe, ni koro lando kwe ni miyo koro wawe.